one one affiliated to any party. To to my own opinion, Kenya kudhi maber. Nikech kaka ng'ato mawuoyo kichung ni wananchi. There are three things ma wananchi dwaro. Wananchi okudwar gik madhi mbele. Ni akia president owacho ang'ono madhare dhinadi ang'ono matumore. Wananchi dwa chiemo, wananchi dwa kaka nyithindo dhi school, to wananchi dwaro kaka inyalo chiedhgi. To king'iyo gigwadek gini article 43 ma constitution ma Kenya. To wanyalo wacho maber ni Dr. William Samoei Ruto nomako Bible ko wacho ni bo protect constitution ma Kenya. To kaka sani kawadhi education sector, waseneno education sector sani en expensive sana tero nyithindo school. Kawang'iyo tena ma government go sani. Before last year, September, students ma University of Nairobi, the government students, negichulo example, student ma somo political science, ni yudo negichulo less than 50,000 per semester. Sani, kin student ma government, nyaki bed more than 250,000, eki this school. Koro ngana penjo ni jo Kenya maongo pesa. Inyalo afford tero nyathi school. Daki afford. Sani nitere siasa madhi mbele. Akia mkate idhi med. Mano and basic necessity. Kech ananyalo paro chieng' na somo. Sa moro na dhi ot. Sa abiriyo. Ka onge chiemo, mama ne nyiewo mkate. To achamo mkate gi chak tadoki school. Koro kadi med mkate. Nere ni nyithindo oknyal dhi school kagi yieng. To dakinyisa ni nyalo understand gima mora mora ka ini nono. Okay. The third thing, waseneno daktache mgomo modhi mbele for more than 2 months. For almost 2 months. Dakinyisa ni serikal dhi mbele maber, to sani daki assess at a health. The only people who are assessing health right now in this country en jok man gi pesa. Lakini jo maongo pesa daki assess. Koro wanyalo wacho ni nadini serikal ni dhi maber to 3 essentials manyalo ma connect government madhi maber kose dhi marach gigote serikal mawan go sani onge. All right. Isaac ini nene nango wadhi maber kose wadhi marach. Totally. Kenya